Francis Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwaya county masianya koramga jonga terie county ma Migori kama county ya Migori kod Homa Bay otele tho mar nyithindo ma inyuolo ka ipimo kod counties mamoko. Report mar kwan mar oganda ma higa mar 2015 noyango ni kwan mar nyithindo 1,000 ma inyuolo Kenya 36 wito ngimagi. Mano yangero mar pinje 7 mag Afrika mageto loso yore ma inyalo tigo e dwoko piny midhiero mar tuoche mago mag nyodo mayangore ni osemedore kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Rito mondi no chopo e romono kendo miawa mathoth kotenre kod wach makamano. En romo mane okelo kanyakla pinje 7 kama oriwo Burundi, Ethiopia, Rwanda, South Sudan, Tanzania, Uganda kod Kenya mar timo lalruok ewi kaka ginyalo kedo kod midhiero mar juko nyodo. Ma kama oting'o nyuol ma omondo, tho mawuok bang' nyuol ne miyo kata nyathi, tuoche mag nyachi kind mamoko. Jolony koni lokruok mar kor lwasi gin moko kuom gik madito ma osenyayo midhiero mag nyodo. Bedo ni koth mapek chwe kata chieng' makech rieny, yuto mar oganda dok piny, miyo yudo thieth makare bedo matek. Bende koth mapek kod chieng' makech biro kod tuoche mamoko maduoko piny rateke mag del. Miyo nyithindo, mine mapek kod rowere manyiri matindo bede lai manyime kedo kod chandruoke makamago. We are seeing increasing effects of climate change which are complicating the effects to enable countries in Kenya and in the region to meet their universal health coverage, because climate change effects are impacting the ability of countries in the region and also in Africa to be able to meet their health needs. This issue, reproductive health, being affected by climate change is multiplicatory. In effect, it's just growing and growing. So if we don't deal with climate change, we expose our children to situations that are bigger than we actually have anticipated. Kaluwore kod lipot mar kwan mar oganda ma higa 2019, ne oyangni kwan mar nyithindo 1,000 ma inyuolo e Kenya, 36 wito ngimagi. Counties ma Kaluo ni nyime nyithindo matho e kinde ma inyuologi. Migori otelo kod nyithindo 67 ewi 1,000 ma wito ngimagi. Ka iluwe kod Homa Bay, Siaya ni kod nyithindo 42 ewi 1,000 ma inyuolo to wito ngimagi bang' nyuol. Migao mar thieth e piny Kenya koni giloso chik moro mabiro loso yo ne kedo kod midhiero mag nyodo. We as a Ministry of Health are looking into putting out a policy that's going to address adolescent and young persons' reproductive health. And it chooses to represent these issues comprehensively. What are the determinants of health that are pushing the adolescents towards early sexual debut, for example? Kata kamano, jolony koni Kenya berie loso chike, makmana ni omenda mar keto chikego e tim ema ok chiwi e yo makare. Kenya pok ni uchopo ata malabich mar omenda mar thieth ma owinjo chiw kaluwore kod dwaro mar riwruok matayo thieth e piny mangima WHO. We need to do more in terms of putting in the money especially, and I'm moving away from talking about policies because we have put in place very good policies. Kenya especially, we are known for having in place very good policies. You look at adolescent sexual and reproductive health policy, we have a policy in place, but are we implementing it? Yeah, we are not providing the services. Much of the reason you're not providing the services is because you're not putting in the money. Magigin manamoko kuom chenro mag thieth ma ichano lu mondo mi Kenya ochop lekne mar thieth makare yo ma oyweyo ma oyang kaka universal health coverage. Judith Omondi, Ramogi TV.